Jokanyo mag Bunge La Wananchi e kaunti ma Migori seyo moko kuom chenro mag dongruok ma piny owacho ma kaunti no notimo ma giwacho ni okony jopiny. Juma keto e ler. Rango kaka piny owacho ma kaunti ma Migori keto tim chenrogo mag dongruok ma opogore ma bende ong'ere kod dhoge kaka social audit en tich ma bende koro Bunge La Wananchi e kaunti ma Migori kawo to riwruogno ma ong'ere kaka Community Resource and Empowerment Organization Crimo koro chako timo e kaunti ma Migori. Gilimo chenrogo mag dongruok ma opogore ma otim kod piny owacho ma kaunti ma Migori marango ka otimgi e rang'iny mowinjore. Out of wuoyo no koro wabiro ng'e niya, what is the way forward mondo jo Oruba oyud pi kako nego bene gi yud. Nyaka koro watim meaningful engagement mar communities mondo mi gimbe gi own up the project. We are getting some challenges of politics in these things. A social audit en gima ber ahinya nikech organization kaka gima Crimo gi Bunge La Wananchi ni timo. Nitiere gap samoro ma sirikal owuon samoro ok ditim. Romani ochopo kod moko mapisas mawuok e piny owacho ma kaunti ma Migori. Jokanyo mag Bunge La Wananchi e kaunti ma Migori ne ochiwo lipodgi e wi pi mandonyo mode ward mosetato kaachiel kod pino mar Oruba Catholic mode ward no ma Oruba Ragana. Pero nitiere projects moko minyalo time within the county government to chop ne japiny nikech gilak gimiluongo ni public participation. Problem nitiere sana kuom leadership magwa kaluwore jok magimiyo contract imiyi to seche moko yudo ka jatelo ma seche moko wuon contract to kelo ng'ate to giwinjore godo to yudo ka ng'ama giwinjore godo ni ok tim this real thing gima japiny timore nade dwaro. Jokanyo mag Bunge La Wananchi e ward no Oruba Ragana ka otele ko jakom mar Fredi Kouma wach ni pidi mane okuny e kanisa no mar Catholic Moruba higni 5 mokalo pok okonyo ganda kaka ne igeno. Japiny ywak pigno osebedo kanyo almost madhi 5 years to 5 years ne onge gima osekonyo godo japiny nikech en tangi maduong' monego bed ni ting'o kiosk 14 to kiosk 14 go wan gi kiosk 3 koro penjo ng'eny maloyo duoko. Kiosk 14 out of 14 adek kende moketi nwa gombo mon mi wang'e from the department itself nito bende pigni notime kiwango ma jopiny bende noyie kode. Giwacho ni kata mano oganda modak e alwora ma okunye pini pod sandore nikech pini ok otur ni oganda kaka piny owacho ma kaunti Migori ne osingo e kinde no manigere. Japiny odong' ka ywak kendo dwaro pi okinyi godhiambo to kia ng'ama onyalo gore kuome mondo mi okelne pi to iyudo ka jok matin sana benefit pigno. Ywak bende nitiere gedo mar pino mandonyo moyudore e ward no osetatu ma bende jokanyo mag Bunge La Wananchi wacho ni higni 2 nyaka ne chenro ni mar gedo ma pi chakre pigni koro pok oger rumo. Water tower was made, a tank was placed, then solar were placed, then those solars were again removed. You see, after they have failed to get the Wananchi the water, it was not even a drop of water found even a single day. Gipo mana ka machine obiro to nyis wuon puodho no ni dwa kuny pi kanyo. E kaka no kuny pi kanyo to pi no kowuok. Koro the community ywak nikech pi ok giyud kanyo. Jatatije kambino mar Migori Water and Sanitation Company Sam Nyandiga mane ochopo romone ne owacho ne gidhi kawo okang' mowinjore. Ayudo ni nitiere projects moko monego wamed miyo mijinyo mondo ji mang'eny oyud pi. Kes achiel kuomgi en pi mantiere Oruba maginyisowa ni nitie kanyo to ji ok ti godo. Apisano matayo chenrono mar Crimo Dr. Tobias Ogola wach ni gombo margi en ni chenrogo mag dongruok ma itimo kod piny owacho ma kaunti ma Migori koro tim kaka owinjore kendo kaluwore kod chik. Initially public participation nokotimo Oruba kanyo, to be honest. Why? Because project no chake regime mokwongo cha. To regime cha ne nitie so many things mane pok oket in place. Kata public participation guideline I hope nine pok olosi. Sikinema project nene biro. So which means public participation no kotim and makelo problem. Juma, Ramogi TV, Migori.